Riwruoge ma kedo ne ratiro mag oganda kumoting'o ILOG kod mar Kura Yangu Maisha Yangu okoni gin gi yie kuom duol matayo yiero IEBC e ikruok ma giseketo motelo ne yiero maduong' ma kiny. Kata kamano gikoni ok owinjo IEBC we thuolo mar ng'ikruok moro amora e kinde yiero ka gikwayo obila mondo oti kod telo ma gin go e yo makare e kinde yiero. For the purposes of transparency and accountability, we urge the Commission to give periodic updates on election day processes. To parties and candidates, we urge adherence to the code of conduct and exercise restraint to allow the Commission to discharge its mandate, especially on the results management process. To the security agencies, ELOG encourages you to show a high level of professionalism. Wafahamu ya kwamba risasi ambazo wanatumia na vifaa ambavyo wanavitumia havikutengenezwa kuwamaliza wananchi. Kwa hivyo isitokee ya kuwa tupate habari kama tulizopata wakati mwingine, mtoto ameuliwa na polisi wakati wa vurugu vya siasa, sijui mama fulani amepigwa, watu wamekimbizwa.